Tin madwa wacho mano en ni ok wadwa wacho ni parties gi onge gi ideologies kata ni ideologies gi chalre. Nitie machalre gi mopogore. Sama ni wagolo wachiwo jowa odhi kocha cha, inwang'o ka ng'ama chalo Mheshimiwa Mbadi ne odhi treasury, en background ne en weche mag omenda. Kodhi kucho, nitie kaka ODM nopango gik madhi timo, ma kata dine wabed wakawo loch ma 2022, Mbadi ne dhi bedo finance minister wa kaka nosepange ndalo cha. Nitie kaka ne owache e manifesto wa ni kane wakawe to finance minister wa nonego bende timo ngoga. And I believe ni mage gik makoro timore kacha. Koro nitie kuonde mwanyalo rome gi joka ma gik mane wawacho ni wadhi timo chal gi gik ma joka be nosechako timo, magi machalre iweyo kamano mopogore wanyalo dhi gi mwaparo ni ber to gigi timore. So ok ni gigi chalre achala kaka nwawacho cha, nitie mopogore matin, nitie madwaro adjustments, lakini giduto gin gik monego bene timo mondo joka kata rangi king'iyo rangi mar yellow cha ting'iyo gi rangi mar orange igeni gigo bet ka chal en rangi madwa chalore. Otherwise joma nwatero ni experts ka aparo ni gin joma capable ma ng'ato ka ng'ato nodhi gi ne wan gi manifesto kaka chama mar ODM mane wadhi dwaro go loch gi gik manonego bene watimo kwa kawo loch. Magi gik ma jowa mane watero kocha ka koro osechako timo, ma bende gin gik ma ka gitimo tineno ka impact nitie. Neno survey moro kanotim kacha nogolo waziri Opiyo Wandayi kana